migao mar thieth osingo ne joma odak kod kute mag ayaki gi tuo mar kahera ni pod gibiro bedo ka gidhi nyime giyudo yedhe kod chenro mamoko ma gisebedo ka giyudo. Maendi kata odoko ni riwruoge mosebedo ka siro chenro makamano obano piendegi kaluwore gi chik mane piny Amerika ogolo. Chenrogo nosebedo ka itayo kod riwruoge mag LVCT kod Ngima Mogen masani ok yud sir, kendo jotije 971 oselalo tijegi. Jata tije mar thieth e kaunti ma Homa Bay Laktar Kevin Osuri okoni gin kod yedhe mag gayo landruok kute mag ayaki kod yedhe mag kahera manyalo tero jotuo kuom dweche 3. Barua kowuok kuom sirikal mar Amerika ni programs mane gikonyo wae kaluwore gi weche mag tuo mar HIV/AIDS koro giweyo, to nyaka gi joma ne gindiko mane gichulo msara bende nye gimiyo order ni mondo ochunge tich. But Homa Bay kaka ung'eyo, Homa Bay ema nigi burden mar tuo mar HIV/AIDS kabisa, koro gino ohinyowa kamoro. Tuo teko ithiedho at one point. Pharmacy bende, yath bende koro wachiwo kamoro achiel, laboratory nikech koro staff odok piny. Assurance machiwo en ni pod wan wadhi mbele gi thiedho ji. Yedhe manyocha wan go mag ARVs to pod oromo. Wan gi yedhe moromo, wan gi yedhe TB moromo kod gimiluongo ni opportunistic infections manyocha nosebiro, kendo nobiro mar dweche 3, koro gito pod wan kodgi. Kendo wan gi geno ni by the time magidok piny, the solution bro bedo kwa oseyudore. But message en ni jowa omed mana ritore nikech sani koro support manyocha wan go odok chien. Bas wadhi yo moro machuok kudo weche manyien bang' dakika matin taneno kosoro ote maru makamu kani Kisumu wacho ni Trevor nyis jo Kisumu ni an kaka broad based director kotelnwa gi Raila Odinga warwako ker chieng' tich abich e conference mabiro, to nyis Gachagua ni owere gi weche manono, en bende nonego nyiew wabunge. Erokamano makamu waneno ka pod otintiere kaendi maendi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni Trevor imore waneno news ka wan Kabondo kae